for adults and maybe to be supervised by somebody who is more older than them. Familia moro sio kimao yuago ratiro bang bas mar school nyono nyathigi maonego. Kulingana na hii serikali ya Ruto sioni kama watarejesha, but kwa maoni yangu naona warejeshewe pesa zao because koti already ilishasema isimamishwe. Moko kuom jopiny koro penjo kabende owinjore oduoknegi pesa manyocha ong'adi osachgi ne agulu mar gero udi manegogi oyweyo. Took note that the 3 months casual engagement for some staff had expired to the law. Thus, they were told to leave since the current county budget could not sustain their continued engagement. Piny owacho ma kaunti ma Migori oyango ni jotije 95 makojolo ma osebedo kati osiptende sirikal koro chungi bang' thuolo mar orak mar girumo. Arwakini machiegni nyakoro mgajwanga chenro en ratila waiko ni weche manyien mana kaka pile par nyatudri kodwa ilai marote machuok. Aria deka ochonono kabinde wantiere live Facebook, YouTube duto kachiel gi mbui magwa mag tudrok warwake pachi weche gi mwaiko ni odhiambo makauono. Bende wan kanyo gi jaloko marwa Wilson Ochuka machiegni nyinga Lydia. Okay, wachao kod county wa Machakos kama familia more kardak makatani esio kimao dwaro atero kaluore kod tho mar nyathigi ma jahigni 3 ma ikoni nyocha bas mar skund gi onyono tich abich mokalo. Wachorene Liam Kipruto nyocha olwar kowuok e dirisa mambele mar garino kanie wi ng'wech kendo mano ema nokelo thone bang' tielo machien mar garino nonyone. Familia no se otend skundno ma Goodrich International School kuom badruok gi ler ewi gima nyocha otimore ne nyathino. Jafo mara George Bati chakonwa ratil gi reportno eyo machal kodma. Kar kano ringre mar jomotho ma Shalom Athiriva. Familia mar Liam Kipruto chopo e kinde ma itimo bero ne ringre nyathigi ma nyocha wito ngimane eyo magalagala. Kaluore kod familia no min nyathino ne oyudo simu kowuok e sikul miluongo ni Goodrich International School kama ne nyathino some ka inyise ni nyathino yudo masira mar apaya. Simu no ne onyise ni nyathino ne olwar e kinde mane bas mar sikul no ringo matielo machien onyone. Uliza driver what has happened and all that, and was like mtoto alikuwa amekaa mbele na yeye, so the kid opened the door and jumped out. On jumping out, yeye alisikia akiitwa na watu nyuma akiambiwa mtoto anaanguka. Before he could stop, alikuwa shamkanyaga. Familia no kata kamano ni kod to kaluore kod report mane giyudo kowuok e sikul. Kapenjo margi en gimomiyo bas mar sikul ne okalo gi nyathino ma okolore odgi ma oringo kendo kilomita 2 kama masira no otimore, kendo bende ni ere kaka nyathi matinno ne nyalo bedo mbele maonge jarit mang'iyo nyithindo e nyamburko mar sikul. Why did you take my child to the bush? Because that place is bushy. Why is it that you left my house and took my son there? I need to know the truth. Where was the matron who was supposed to take care of the children? Why did they allow the child to sit in front by himself without an attendant? Because the front seat usually designed for adults and maybe to be supervised by somebody who is more older than the child. Kato biro ni ler mar obila yango ni dereba mar nyamburko mane oting'o nyathino ne omaki ma bang'e owe thuolo gi rambun mar 30,000 ka ichano chwale dori chieng' makiny. Familia no koni tend sikul no osebedo kabadhore e nyiso gigi maler manotimore ne nyathigi. As much as I've lost my son, I need to know the truth of what really transpired. I just need to know the truth. And the school is really avoiding us so much. They don't want to tell us what really transpired. You call them, they have excuses. It's like they're not feeling our pain. E kinde mapenjo pod nyuolore wi kaka masira no notimore. Report mar bero to yango ni nyathino no wito ngimane kaluore kod hinyruok mano yude wiye. Kanonro pod dhi nyime mar yanga dier e wi tho mar nyathino. George Bati, Ramogi TV. Jatan kweth mathothe od bura Kimani Chungwa kod nyawadgi mar Senetaron Cheriot okone kweth maketo sirikal tesre ni owe ketho sa kata modionea put ma meeting mar walo commissioner mag duol matao yiero IBC. Kagilose gweng' Masugute County Makiricho, jotelo go koni karado kone gibiro chiwo thuolo ne od bura mondo mi ogo mbaka report mar NADCO okunjore kweth mar Azimio chak keto dwachgi madhi ataro kod chike mata put machuogo duol mar IEBC. Yes, we agree with you. We shall prioritize adoption of the National Dialogue Committee's
report when Parliament reopens next week. However, that report details statutes or laws, legislative proposals that will enable us to constitute a new panel that will recruit IEBC commissioners. And we shall do the best that we can when we reopen Parliament next week to adopt that report, pass all the legislative proposals that we proposed in the report. The only point of divergence we have with our colleagues, in the laws that we proposed, there is not a single provision in the law that President William Ruto must consult anybody in appointing either the panel or the commissioners of IEBC. Lete ile report ya NADCO mulijadiliana kule, tukuje to reconstitute IEBC afresh. For Raila Odinga, I want to tell you, hii maneno ya IEBC, it is not an individual thing. IEBC is not Raila, and IEBC is not William Ruto. It is the people of Kenya, and we must follow the law. Kwa mago mag siasa wangyo mag motendre kod somo nyakoro mgajuang kamari ruok ma ok mar piny owacho makirner somo makare pachoka motisini elimu bora working group dwaro ne piny owacho riwagulu mag choko pesa mag bazari mondo miyo kony jopuonjre kowuok e agula achiel. Jokanyo mag riwruogni mane losi boma Nairobi koni ma ok tin ne jopuonjre 130 manyocha timo penj mar KCP pok odonjo skunde sekondar thothne nikech omenda mag bazari ichiwo e yor ng'eruok. Jafwambo mara Judith Omondi nitiere kod ler mathoth. Dwe achiel bang' yepo mag skunde, ywak nitie ni kwan maduong' mag jopuonjre ahinya to mane otimo klas 8 pok oriwore kod skunde mag sekondar. E twak mar riwruok ma ok mar piny owacho mar elimu bora working group e boma ma Nairobi odiechieng' ma kawuono, giyango ni e kwan mar jopuonjre milion 1.4 manyicha otimo penj mar klas 8 ma ok tin 130 pok oriwore kod klas 9 kaka chik mar 100% transition dwaro. Nitiere nyithindo mabende nchotimo penj mar KCP ma 2023. Mano nyithindo motimo KCP mogik. To kama gitime KCP no mogik ok giyudo thuolo mondo mi gidonjie secondary. Moko kuom midhiero ma jokanyo mag riwruogni koni osethiro chenro mag somo ne jopuonjre en bedo ni omenda mag somo mag basari mathoth ne ichiwo kod josiasa ok chiwi e yo maratiro. Gidwaro mondo mi piny owacho kokalo e lo migawo mar somo mondo los agulu achiel mar omenda mag basari mondo tigo e chwalo somo manono e skunde mag piny owacho. Nitiere jo MCAs, nitiere woman rep, nitiere National Assembly, kanyo be woman rep nitiere, but nitiere National Assembly mag control CDF, nitiere mar governors, to nitiere mar the executive, manyaka principal secretaries bende otingo margi e okapugi. Wako ni pesgi duto nengo ketgi kanyakla mondo mi olos godo pesa agulu maduong' ma ikao kitimo godo chudo mar free and compulsory public education. Ka bende gikoni piny owacho mamalo deko omenda ma ichwalo ne skunde, gino marino ne jopuonj madongo rwako jopuonjre ma onge nyalo e skul. Ng'eny pesa mane oket mondo mi odhi e sikunde higa mokalo, ata malo 37 ok ochopo e sikundego. Koro higa mar 24 bwachako kikonwa ni bilion pesa tara gi gana 31 manor ne gin pesa ma noket mondo mi ochak godo mana tam mokwongo. Ywak gi mag omenda mag somo biro e sama twak osebede wi wach mar piny owacho dhiro mondo mi ochul omenda mag somo kokalo e mbui mar eCitizen, chik ma bende pod ne ochung' kod doho. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi mbele nyakoro mgajuangi weche gi magratil kama riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odhi nyime gi dok ne bad migawo mar doho ewi seyo mar sirikal osebedo kaluwone. Tend Wiper Kalonzo Musyoka koro wacho ni kaka sirikal timore gi doho nyiso ni debed ni nitiere dwaro moro mar thicho oko ogai mar bad migawo mar doho. Huku wanakusaidia unakuwa what you want to be, the next thing wanataka kuteka nyara idara ya mahakama. That is the last bastion of our freedom. Already parliament umetekwa nyara, lakini wale timu Azimio ambao umesalia, kaini strong.
mpinge kabisa. Kenya is a God-fearing nation. The only thing we are lacking are God-fearing leaders. Leaders of integrity. Honest leaders. Lakini wale wako sahi, clearly you can see agenda yao kuongeza mifuko yao. Uporaji ndio wameweka mbele zaidi. Ubinafsi ndio wameweka mbele zaidi. Kwa the alwora mar God Kenya hene ji makwan gi oktine miarie gweng makahumbu e county wa Murang'a yudo thieth September mani e county no bang chamo ring dhiang' mor manyotho kendo holo kwiri marache dendgi. Jogweng no yangore ni nyoche kata no nyiew ringo no kuom achiel kuom jogweng ma dhere nyocha otho chieng' tich adek juma mokalo. Ringo moko bende jagono nyocha uso ne jabucha moro ma bang'e to omedo uso ne Uganda. Jogweng oyuak ne tend county mondo mi ojiw kwan lakteche koda manyo resruok ne jotuogo makedo ne ngimagi. Yeye mwenyewe akaniambia atauzia watu 400 ndio watu wakule yote ndio isha, sababu ilikuwa ng'ombe kubwa. Sasa tulifurahia sisi watu wa kijiji kukula hii nyama na 400, na sisi wote tulinunua na hiyo bei ya 400 kwa sababu kwa buchari natokanga 700. Nilichukua hiyo kichwa ya hiyo ng'ombe watu walikula, na kutoka hapo nikachemsha supu, watu wakakunywa, watu kama 300 hivi. Haya, wengine walibeba na vibuyu wakapeleka huko nyumbani. Tunajua madaktari wako watume hapa kwetu ili wafuate kwa boma ya kila mtu, ahakikishiwe amekunywa dawa na asikunywe overdose, sababu hata wale walipewa dawa wengine wako overdose. Chenro mag tije osebedo gi ng'ikruok kuom ndalo 4 kambi rego niang' ma sukari industry mantiere Ndhewa kaluwore gi ng'anyo mag jotich e kambino. Ka jafwamb marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero kambino oselor kuom ndalo 4 ka tend kambino wacho ni giseketo winjruok gi jotich mondo omi gidog e tich chakre odiechieng' makiny. Kuom ndalo 4 sani chenro mag tije osebedo ka ochung' e kambi rego niang' ma sukari industry mayudore e sub county ma Ndhewa kaluwore kod ng'anyo mag jotich mane gichako chieng' tich ang'wen, ng'anyo ma bende osekelo lal maduong' ne tend kambino kaachiel kod jopur niang' e alworano. Jotije kambino ne odhi e ng'anyo margi ka gibandho meto mar osara mimiyogi dwe ka dwe, ka bende giywago akwede ma gikone gineno e kambino, lwasi marach mar tich e kind ng'ur mamoko. Koro nitiere gik mang'eny momiyo jotich nong'anyo. Achiel ne en msara, pesa ichulo ji matin mopogore gi kwango monego bed ni ichulo wa under others instead of municipality. Koro mano no resalam jotich dwani mondo omedgi msara nikech maisha be sani oidho. Mana achiel. Mar ariyo ne en contract samwe nyayro ni mi contract mar 3 months to hali anemiyo wa 1 year. Koro mano ok nyal ng'eyo ni what's the next step ka 3 months ni elapsed. Wawinjore at a span mar wige ariyo ndalo 14. Ndalo 14 go nitiere gige moko midhi losi on time, to nitiere moko ma pod dhi kawo muda. Koro wawinjore ni bang' ndalo 14 misachwa mane wadwaro ok wadwar mondo medwa kata percent moro ewi misara. To wadwa no golwa kamichulowa ma en others to gichulo e municipality. Kaluwore kod ng'anyo makamano, jotelo mawuok e kachuru bura ma Ndhewa ne obago romo kod jotije mag kambino mar winjo pek ma gin go, kama ne giwacho ni jotije kambigo biro mana dok e tich ka nitiere winjruok makare ma oketi andika e kind tend kambino kaachiel kod jotijego. Koro wabiro ng'iyo ni to kambini en gi ji adi matiyo ka, terms gi en mane, foreigners adi man ka, ang'o momiyo jomoko bedo discriminated against, ang'o momiyo ing'ado pesa jotich machalo NSSF to ok bed remitted, ang'o momiyo welfare ok ti ma kata ng'ato tho kata ng'ato masino ng'ado bade to kambi onge gima time, ang'o momiyo nitie 3 contracts mobedo resourced ma moro ng'iyo team moro, moro ng'iyo team moro, moro ng'iyo team moro, but the main contract onego bed ni gi sukari industry itself. Wawinjore ni sama gitiyo nyaka yore ma gitiye gi gik ma gitiyogo bed ni miyo gi majiluongo ni gidho ngere ni PPEs,
Mar adek wawacho ni weche mag union. Nikech dende ni union bedi, wan kaka jotelo do miyo tich mayot nikech dege yudo jogo manyalo wuoyo koluwore gi kwa niaba margi. To sama lweny moro amora owuok e sukari ka to nyaka wariwre kaka oganda nikech ma kende e gima kawuono kelonwa kuon ewi mesa miyo nyithindwa dhi sikul kendo adwa nawachi ni achiel kuom weche manyo wa discuss nyoro jotelo mag jo sukari industry nyo yie ni gidhi chiwonwa scholarship ne nyithindwa. Tend kambi no kawo kale romo mane gibedo go oyango ni gisewinjo ng'ur mag jotije go kendo giyiere mondo mi gidok e tich kiny wuok tich mondo chenro mag kambi no doge wang'e ka ng'ur mag gigo idhi losi e thuolo mandalo 14 mabiro. Workers will start coming to work as from tomorrow, and we are hoping that by Tuesday we'll be back to full production. It's been a painful process. We've had sugarcane and farmers suffering out in the fields. We've had shops closed. We've had the workplace closed. All that is not constructive, but the good news is it's all ended well. Waburu chako iwatienge go kendo waneno ni bang' dala ariyo watieko kite koro bea urukodwa ni mane en gima ne waikore mondo watim ne jotich biuru mondo wachak tich kiny. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay ateri nyake kaunti ma Migori kama piny owacho mar kaunti ya Migori yango ni jotije makojolo maromo 95 ma osebedo kati osiptende mag piny owacho ochungie tich nikech kinde marorak manomigi madweche adek koro serumo. Jalup Governor kaunti ya Migori Joseph Mahiri owacho ni piny owacho mar kaunti idhi neno ni jotije makinde margi marorak orumogi ochula gope magin goduto. Mahiri bende wacho ni nonro mane gitimo oyango ni osiptende ondiko jotije makojolo mathoth mamoko onge kata kod tije ma omigi malong'o magitimo to Sara to giyudo. Wacho ni osiptende mag sub counties duto 16 kaunti ya Migori onego bed kod mana jotije makojolo maromo 215 to sani gintiere kod maloyo 300 gino makoro miyo kaunti no tiyo kod omenda mathoth e chulo Sara ne jotije gi makojolo. Jalup Governor nowacho ni gidhi duoko piny kwan jotije makojolo ma ondiki tich e kaunti ma Migori. And their roles in the sector with the aim of rationalizing and streamlining the workforce for optimum delivery in the healthcare. In the process, we took note that the 3 months casual engagement for some staff had expired. To the law, thus, they were told to leave since the current county budget could not sustain their continued engagement. This process affected 95 casuals across the county. The department commits to pay all the casuals who were disengaged as soon as possible and commits to ensure that quality health care is delivered to the citizens of Migori at all times. I want it to be clear that the disengagement of the casuals has affected in all our 16 sub-county hospitals. Daka na parko dabirio nyakwara mgajuang bang sa achiel mabidhiambo chendo enratil erokamano kuom ngende kete mana kaera mogitiva na kapacho ganda medo mwalo ka e fith mzomo mano mwalimu ka yago Malindi owacho kanyo ni okde racha ahinya ka pesa ming'ado jotije ong'adi kae to dhi e wechego mag somo mondo nyithindo dhi e skul kar mondo ketgi ni ng'ado tichulogo e udi mabende ganda kia ni ng'ama brodaki nano bende ote marawiti Jarodi owacho kanyo ni osemolo kaka pele kendo chendo chopo na yo makare wengo mag Rodi County ma Homa Bay nando bende ote kanyo mo ol kod oroni kantie Diani Ukunda ochono mora ahinya gi chenro kanyo kata kamano wacho ni wach nyathi mabas mar skul nyono no lita hinya kendo wacho ni mos makende ne familia no kaeto wacho kanyo ni gin kanyo gi nyithindo mabili girito mana Winam Cinema. Haya hero kamano kuom ote mari Bazenga wuod Nyamwalo to nyisa ni Kisumu dala weche gichope makare Valentine Achieng Gondi to wacho ni wawinjo wach ni Valentine jala moja polo to nyisa kachane jo kanisa gi Africa Rome Salabo kaumos gikete mana kera mogitive dia makawuono dana wuora podo kantiere nyora kadem wacho ni weche gichopo kadem kato lawe wuoda Dori wacho kanyo ni en bende entiere kodwa gi jodala gite gikete Ramogi wa yo matin ma enratil metudri kodwa kata kamano kwa duogo polo entiere kog mathoth par network maratil biro mana bang weche manyien omiyo kikidhi mabor.
Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Machiegni kendo nyakora mgajwange chendo ni maratil wadhi mbele gi weche manyien. Moko kuom jopiny omedo sundo sirikal kod kembe mondo duok pesa manyocha ong'adi osara mar jotich e dwe mar achiel ka itere agulu mar gedo mar udi mane onge yot. Penjo ma okwako wachno sani en ka bende owinjore sirikal kod kembe oduok pesa no kata oyo. Jafwambo mar Walter Nyambaga miyo waler mathoth. Kulingana na hii serikali ya Ruto sioni kama watarejesha, but kwa maoni yangu naona warejeshewe pesa zao because koti already ilishasema isimamishwe. En paro mamedo nyuol rusuru mar ot. Madonyo chogolo ng'eto ni serikal ne onduso kuom jotije ataro mar chik. Ng'eto mane ogol kod jong'ad buche Lydia Chondi, John Mativo to kod Mwaniki Gachoka. Mane yango ni omenda no ichoka ataro mar katiba. Gino momiyo jotije mag ji giwegi kanyakla kod mago mag serikal oketo jodito mag nyakaka kapiro ni mondo duokne gi pesa no. Tie ji mosechulo pesa ni. Koro pesa ni wan jopiny waneno ni pesa ni oduokne jok manosechulo. Oduokne ji pesa gi te. Kata an apani gisekawo meka giduokna. Pesa manyoso oseng'ad jotij piny owacho koa e kiwango mapiny nyaka kiwango mamalo. Jogo mondo duokne gi pesa gi Ruto were gi wachni kaka president mar Moluoro owere gi wachni. Gin joma nigi utegi tayari moko ne beni chune gi ot ma in go ni ing'adi pesa mar ot to tayari ni gi ot. Jogo ne medo ko nigi pesa gi joma no sebed ki ng'ado pesa gi. Oduoko ne joka pesa koso yok bido ne pesa. Wano dwani ji sirikal oyie kika dwang timo wa Ruto wetiwo ga oko. Wapenjo Kilwili Sotieno gi mang'eto mar do fulo ne jotije mane omwor pesa gi to kod riwruok mar jondik ji tije ma pachoka. Kata kibed ni ng'at mo ondiko ji tich gisani ok onego bed ni ng'ado pesa mar housing levy no e pay slip mar ng'ato. Maka poni ng'ado pay slip mar ng'ato igolo pesa housing levy ni to in ng'ama ndiko ji tich. Ng'ano nyalo dhi ni e doho ba kendo chuni ni nyaka iduok pesa no. Mano gimiluongo ni illegal deduction. Kata jok mane serikal ong'ado dwe mar Januar pesa mar housing levy no. Mano no ng'ad pesa no ka ok olo chik ma serikal gi ng'ata mondiko jatich nigi wach mar neno ni oduoko ne jatich mano ng'ad pesa no pesa ne. Koro gima duong' ma nyaka wang'e en ni onge gisani chik moro amora momiyo serikal maduong' teko mar ng'ado housing levy. Juma mokalo jatend kweth manoke od bura James Opio Wandayi bende nondiko ne tend od bura ka gidwaro ni mondo duok ne jo od bura pesa mane ong'adgi, pesa mane opod kuom jo od bura kaka osuru mar udi. Josiasa mag Azimio bende dhi nyime gi sundo ni chudo nyaka tim ne jopiny. Bang' ng'eto no, ka jalony korka ochumi kod chike Bernard Ahete ni en ratiro mondo kembe odwok pesa manyocha giseng'ado kuom jopiny. Bende sirikal sani ni matek
e kinde ma jotich okunde mondo gichiw omendano. To adwa ni mondo wa encourage companies mamoko bende throughout the greater republic ni mondo mi pesa manyocha nose ng'ado mag jopiny ni miluongo ni usuru mar housing levy ni kaber to uduto te odwoke nikech kaka doho nowacho ni ok nen gima ni timo kaluwore gi chik. Koro wadwa ni mondo wago erokamano ni companies ma osebet ka duoko oro secular mar duoko pesano. To kende bathe be wadwa ni mondo wago koko kwa wacho ni wach mar housing levy ni sirikal mamalo nego werego chuth. Okil Otieno wacho ni ng'ata nyalo dhi e doho mondo kun sirikal mar duoko omendano kod nyinyo. Pesa gi mano oseng'ad pesa gi ni chakre dwe mar 7 higa mokalo. To koro dono oseng'ado ni ng'eto mano ng'ad pesa gi no ok ni kare. Onego bed ni duoko ne ji pesa gi. Jopiny duto mano ng'ad pesa housing levy ni gi sani nyaka duokne gi pesa gi te. Kendo mar ariyo pesa gi no onego bed ni medo gi ohala e wiye nikech sirikal nosebedo ka okawo pesa no omayo japiny pesa ma notimo godo yore mora mora. Koro ng'ato nyalo dhi e doho ba wach ni kapo ni sirikal odagi duoko pesa ni ne jopiny nyalo dhi e doho ba kwani mondo doho ochiw order ni mondo pesa ni oduok ne japiny kaka nong'ade chakre dwe mar 7 higa mokalo nyaka gi higa ni joma nong'ad dwe mar 1 higa ni. Mane gima onego bed ni timo to kata ka giduoko kigipar ni giduoko ni ka gin gi luoro moro giduoka gin jochir nikech ging'e ni chik ni kodgi. Adiera maduk en ni wang'eyo ni sirikal mamalo to koluoro chik o giluoro katiba. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi pao tuke nyakuram gajuanga tan Shannon mawuok e piny mar Singapore jalo tuke mag Magical Kenya Ladies Open mano